Supreme Court and political court. In fact, penye ma Commonwealth thothgi iluongo ni constitutional court. En kuma wach moro mo kisiasa idwa mondo bed corrected kanyo ma jidhie mogik. So kacha ne notere e weche mag savago mo wach ni en endless pursuit wala goose chase. Kogol kaka ne sava na ngowa bed manipulated gi jopinje ma oko. To results manogole polling stations ndiye sava kanyo e. To results go e mano wacho na ngowa. Kata king'iyo kaka ne jo Azimio tally results gi ni migosi Raila Amolo Odinga ne mbele mar migosi William Ruto. So sawa to kata oyaw kata ko yaw sani is not a matter of legality or legitimacy. And give me ni for the sake, but Kerry and William Ruto mano is the verdict of the Supreme Court. Wajo moero chik wase yedi man verdict of Supreme Court, but okuberucho gimoni ombulu no be interfered with mo kwal mar ngato. Mano okuberucho for the next 5 years. Koro gwada correct mano ni kodhi yiero mabiro 2027 nyakwa bed gi IBC ma kogolo mbulu police station magochera pedhi to biro ndhiwa to nyakwa be kubu Nairobi eno mbula chienda cha mok mende be okgole okubedi multiplied by a figure or minus by a figure. What I know better the same vote mano kobedo care mano kobedo democracy as at now Kenya okay democracy wanya wachenia kani en aristocratic democracy ma igo mbolo to ngama dhi yombo to osengi mano kodwar okorani kir mang'eny osengi kir ma 2027 osengeyo matata to osengi wadwano obed gima jo piny dhi e gamble mar ombolo to ngala chielo ma yombo mekani nga aya nyakoro mo jo ngwatiere karakae kendo koro wantiere achiel kachiel ka wan kae ka warango chal mar wach kumoro mora ma intiere wasedo kanyo to akariyo mano mara nono romo mano bag kamkunji kachiel koda mano timore gwenge ma Kiambu kama jatend piny Kenya William Ruto ne ochope mano kan kacha kod jalupne Rigathi Gachagua. Sani weche medo mana mienjo ote ma medo oro wakawo thuolo bende mar somo gi kama ido kachiel koda mago bende maga SMS angwa bindu kodi achiel kachiel mana moko mantiere kae kapok ang odogo ira mheshimiwa mantiere gokinyi ma kawuono mano MCA ma Kanyadoto mabende wantiere godo achiel kachiel mana Apopo Lentana mabende wan godo kinyi ma kawuono. Nyarogara wacho ni asechopo machiegni miauru twak ntiere kar kae engineer Gilbert Makadika Jakabar wacho ni mar nguku Kibigori Kisumu ane Ramogi TV eyo maler